neno mar Lolwe TV, ageno ni iriyo maber kumoro amora ma intiere. Arwaki kendo ni machiegni chino niendi mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 mamidhiambo ikelo ni kod an Ruth Ochungo. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod wende studio kaendi Migosi Dennis Lala kendo en jalony e weche go mag ngima. Wadhi mbaka kaendi kotenore koda rach kaachiel koda midhierni ma iro ma wayueyo e alwora marwa kelonwa. Machiegni e studio marwa Migosi Dennis. Agero kamano. Yes. Yeah. Koro an kako wacho no an Dennis Lala, koro an public health officer. Koro wadwa na wuoyo weche gi matin nikech dala ku ageni iro waromo go mang'eny. Yes. Nyaka watedi, nyaka wachiem. Koro iro ni nyaka wangi kaka wadak kode nikech nitie midhiero manyalo kelo e ngimawa. Ang'e ni chakre chon, chakre nene nyaka sani endi wasebedo ga kwatiyo gi weche mag yien e tedo, yore mag tedo. Nitie joma tedo gi stove, ji tedo gi yore mopogore opogore, nitie jogo matedo nyaka koda jiko. Gin midhiero mage ma iro nyalo kelo e kit ngimawa kwatedo gi yien? Midhiero nitie mang'eny ma kachako kwano kato samoro ok dwa wuogi, but ang' nawacho sa matin. Yes. Koro achiel kuom midhiero ma iro kelo, iro nyalo kelo stroke, iro nyalo kelo pneumonia, iro nyalo kelo TB nikech iyudo ka sama in e iro cha oduoko rageng' mar dendi mar mageng'o tuoche. Oduoko piny. Koro iyudo ka tuoche nyalo goyego e yo mayot. Iro ni be kelo gimoro miluongo ni lung cancer gi dho ngere. Koro iro ok en gima ber ahinya. To gin midhierni mage ma iro nyalo kelo ne mama mayach? Mine mayach to kendo koro onego bed mabor gi iro kabisa. Nikech iyudo ni sama in e iro to nyathi miting'o no bedi e iro. Koro iyudo ka iro idonjo e dendi to nitie red blood cells, remo mating'o oxygen. Koro iyudo ka iro no kosedonjo e dendi to duoko capacity. Koro oxygen ok dhi ne nyathi maber. Koro inyalo kinyuolo nyathi ma kilone ni piny, inyalo kata nyuolo nyathi ma kinyuole to tho. Koro mago gik ma iro nyalo kelo ne miyo mayach. To kendo ok ne miyo mayach kende, mine kata nyiri ma pod pango obed gi nyithindo, iro ni iyudo ka nyalo miyo menopause ni chopo piyo. Iyudo ka ndalo ni chopo piyo ma koro ok inyal nyuol. Samoro konego biro chopo higa 40 to mari koro kata 35 kata 30 nikech in e iro. Machielo iyudo ka iro ni iyudo ka periods ibedo gi painful periods. Ng'iyo malo. Biro gi rem mang'eny. Koro mago gik ma iro nyalo kelo. Mana kapod wan kare kama joma mine kanyo ero, ang'o monego bed ni watimo kaka joma mine mondo mi wane ni wathegore koda midhierni monyalo yudo kotenore koda iro ma wayueyo, kuonde ma watede, kuonde ma wadak. Ng'eni nyaka wachiem. Iyudo ni nyaka watedo, jomoko nyaka ted mana gi yien nikech kanye ma nweng'o ne ochope. Ng'ato be nyaka ted mana gi stove. Yeah. Koro iro to biro e yo mopogore. Iro moro mogo alworawa onyalo biro e yor tedo. Onyalo biro e msuma ma ng'ato tiyo e ot. Samoro moko tach nyangile. Onyalo biro kata gi mosquito coil. Moko gotieno. Mano pod en mana iro. Onyalo biro e stove, mafuta no, kata jiko. Koro gima onego bed ni watimo, sa ma watedo onego bed ni watedo kamoro ma futo mar yamo ni kare. Kamoro mo beto opondo, miyudo ka iro kunore to koro iro ne miyueyo. Koro ka watedo to watedo kamoro moyawore maber, ma kata ka en jikon to dirisha nitie. To ka en kendo to los kamoro ma iro wuok oko. Koro iyudo ka iro ma yueyo dok piny. Ing'eni chon aneno ga kane ijwero ga dewa ne keto ni ji tede duol oko. Ok ang'e sani endi weche mag wuoro kaachiel koda ich lit duoko ji e udi te ma iyudo ka mama nitiere gi jikonde ni motede, dhot ok oyaw, dirisha ok oyaw, en otedo. Dang' inyise ng'ama miyo machal kama endi ang'o, Dennis? Gima wanyalo nyisogi koro, tedo to ok watamo gi tedo. Yes. Ang'eyo ni uchumi be samoro rach. Wanyalo nyisogi ni gited gi gas, to gas no samoro ok inyal yudo dala kocha. Yeah. Koro sama itedo gi yien kata itedo gi makaa, itedo kamoro ma iro drishni nitie. To another thing ma adwa wacho kendo, iyudo ka joma mine sana ma gini hinyo. Nikech gini joma mine maloso chiemo. Joma mine samoro iloso chiemo ting' nyathi gi ng'eyi. Koro ng'e nyathini be gamo iro. Koro unyalo tedo. Ka ber kinya kata tedo oko to kendo ber moingo tedo e jikon.
Makoro advice wane wa joma mine wadoge duolo oko. Dok e duolo oko no ber moingo bede ot. Nikech samoro ibede ot to ventilation gi dho ngere. Yamo mafuto kanyo ni piny. Koro iyudo ka iro kunore. Ang'o bedani nyise jal ma wang'o maka, jawang' maka. Nikech mang'eny sami wang'o maka kata chande, iro nitiere kendo wuok mang'eny ahinya. Ng'eny samoro jomoko timo ga gigi to gong'e ni iro mawuok e maka kata sama wang'e ni nitiere gi midhierni mag kit ngimano. Koro jawang' maka to ang' wauga wuoya ni kich koro mane yore ma yuto. Ok wanyal tame ni koro wang' maka. Kako nyalo geng'ore. Kako nyalo geng'ore. Koro ing'eni sami kumi wang'e maka nitie kuma yamo ringo ka dhiye. Koro ka samoro iko maka, samoro maka obo. To ok onego bed ni ibedo kuma yamo ok dhiye. Koro kata kiume tiume ka in kuma yamo ae. Koro iro biwe ok ogoi direct. Maka de bed ni yamo akoni to in ibedo koni nikech odhi koni. Ng'eni iro ok wanyal geng'o yweyo iro, but wanyalo mana duoke piny. Wanyalo mana duoke piny. Nikech kamoro amora iro nitie, kata idhi ma ndara geche golo iro. Kata idhi e town industries wan go magolo iro. Wang'e nikech nitiere iro mopogore opogore. Ere kaka iro mar taya mar nyangile ma nyithindo somo godo gotieno ni, gi iro mar maka, gi iro mawuok e gari. Gintiere gi midhierni machalre koso pogruok moro nitiere? Iro to pogore, iro luore, iyudo ka iro mawuok kuom mafuta, onya bedo kerosene, to gi iro mawuok kuom yien. Iro pogore opogore, luore gi gima wawang'o. Koro ka wawang'o mafuta to golo iro mopogore, ka wawang'o yien to golo iro mopogore. Koro iyudo ka omiyo iro samoro iyudo ka iro nitie marachar, iro nitie marateng'. Koro samoro stove be motiyo gi ot, en iro moro ma owuok to ok wanyal neno ni iro nitie, ng'eni iro nitie, nikech kaluwore gi kala mare. En iro maneno tek. Opogore gi ich maka moro mowang'o cha, mach gino rachar, en moro ma wang' neno piyo. Koro iro gi nigi midhiero mopogore opogore, kaka mar mafuta iyudo ka en olilo adundo, olilo lungs. Iyudo ka sami yueno en gimiluongo ni sut. Koro sami yueno to olilo iye kucho choto, koro oxygen ok nyal donjo e del maber. But iro duto te nigi gimiluongo ni carbon monoxide. Koro carbon monoxide ni en kosedhi oriwore gi red blood cell. Koro sama yweyo cha oxygen ok donjo e dendwa makare. Nitiere jomoko mobedo addicted ma en nyaka ofuong' ndawa. Kata koth chwe kata chieng' rieny en nyaka otim ang'owa omadh ndawa. Ibedo ka samoro ooro nyathi okelo ndawa nochako madhe ot kaendi. Jomadh ndawa dang' inyis nang'o kotenore koda iro mawuok e ndawa nikech wayudo ni iro nitiere kod midhierni mang'eny e kit ngimawa. Onge gima ing'eni samoro amora ma ngimani osebedo gi ng'ikni e yo moro amora to ok inyal timo gigo ma ipango timo. Iro mar ndawa ne jogo mamadho ndawa. Koro iro mar ndawa to eto kendo koro odhi e kiwango mamalo. Ento kendo wanyawacho ni okelo shida mogik. Iro mar ndawa en oting'o gimiluongo ni nicotine, ma iro mamoko giongego. Koro nicotine en mokelo kata addiction e ndawa, iyudo ng'ama madhe to dwaro siko. Ok odwa nowe. Koro nicotine nigi chandruok mang'eny e ngima dhano. Iyudo ka koro en mokelo gima chalo kaka lung cancer. Chako madhe to dakika mathin kata ndalo mambele bedo gi lung cancer. To ing'eni waluongo ni in ng'ama madho ndawa ni, in gi filter miywaego mane dho ndawa no. Joma ni around ing'eni ywe direct. Koro joma ni around be nyalo yudo lung cancer kaluwore gi ndawa mimadho ni. Koro ne joma ni dala kucho samoro dhako gi nyithindo ei ot, kimadho ndawa to inyalo lewori matin iwuog oko kitieko kiduogo e ot. Samoro kasi ahinya kik imoke e ot kata ka gotieno. Nikech iyudo ing'ionge mar nyithindo gi be kata ngima familia kata ngima jok ma un go e ot. Gikanyono aneno ka sama wawang'o kaendi, wakawo break mokwongo kwaduogo kaendi to jalony dhi leronwa kaendi to gin okenge mage monego bed ni wakawo mondo mi wane ni kik wayweya direct iro no ahinya ahinya nikech wayudo ni iro nitiere koda pek kaachiel koda midhierni mang'eny e kit ngimawa. Luongane Ruth Ochungo, an ma pod an kod chenro niendi mar ngima mwandu. Med mana kete e Nolwe TV kendo kiki item wuok kata matin.
ne janeno malolo TV arwako kinde nyadichiel ka diponi kokiyawo TV mari arwako kinde machiegni e chiro niendi mar Ngima Mwandu kaka ne wadhi mbele kaendi odiochieng' ma kawuono wan gi wende studio kaendi migosi Dennis Lala wago mbaka kotenore koda ka midhierni ma iro kelo e kit ngimawa. Kane watieko chien kacha ne wawacho ni kwaduogo kamaendi to wadhi ng'iyo kaka wanyalo duoko weche mag iro chien kaachiel gi kaka yore ma wanyalo geng'ogi godo. Migosi Dennis, Yes. Dangi lero ni bende nitiere nonro mawacho wechegi mag iro kotenore koda tuochego ma gikelo e kit ngimawa. Tuoche mage ma wagamo odiochieng' kodiochieng' kotenore koda iro ma wayueyo e alwora ma wadakie. Okay. Koro tuoche kaka ne wasewacho ni tuoche nitie mang'eny ma iro kelo. Koro achiel kuom gi wacho ni pneumonia. Nitie iro nyalo kelo stroke, iro nyalo kelo heart disease, iro nyalo kelo lung cancer, to gi mamoko ma wacho ka. Koro worldwide kata piny mangima iyudo ka ji manyalo romo 4 million ma iyudo ka tho. Wito ngimagi kotenore koda iro ma wayueyo. Kotenore gi iro ma giyueyo. Koro iyudo ka ji maromo 4 million ni wanyalo pogogi, wanyalo ng'iyo ni to 4 million ni adi ma otho kaluwore gi pneumonia ma iro kelo, stroke ma iro kelo, heart disease ma iro kelo, TB ma iro kelo. Koro adhi break it down mondo at least wane kaka gibiro. Koro kuom 4 million atamalo 27 mano 27% iyudo ka mago joma iyudo ka tho gi pneumonia ma tuo mar pneumonia ma iro kelo. Koro wacho ni pneumonia ma is related to smoke inhalation. Koro en pneumonia ma iro kelo. Then atamalo 18 ma tho gi stroke kaluwore gi stroke ma wanyalo link ni ire mokelo. Atamalo 27 ma tho gi heart disease ma iro kelo. Atamalo 8 ma tho gi lung cancer ma iro kelo. Koro apani jowinjo wanyalo ng'eyo iro ni ok en gima onego bed ni koro waling' aling'a. Nyaka wang'e iro ng'ane notedo. Kudh mach iro ni ot en gima nitiere gi midhiero mang'eny. Koro ibo tiyo kode pile pile. Iyudo ni kawuono in e jikon, kiny e jikon. En gima ok ibo neno chandruok ne dichiel. Obiro mos. Ang'e ni wach mar kansa ni sani koro ng'eny ahinya e pacho kaendi kendo lal gi ngima oganda wa mang'eny. Ere kaka iro kelo kansa to en kansa man nikech wang'e ni wan gi kansa modhuro tieng' di ng'eny ma sani nego oganda wa mang'eny. Koro iro ni iyudo ka kaka nowacho mokwongo ni iro duoko rageng' mar del piny. Rateke mag del. Koro rateke mag del gi iyudo ka sama tuo moro dwa maki to en emo ogore gi tuo ni. Koro sama rateke mag del osedok piny to gi rateke mag del gi kata ka kansa dwa maki to ogore gi kansa. Koro ka rateke osedok piny to kansa kobiro to yudi e yo mayot. To kendo kansa miyudo ka iro kelo ahinya gin kansa ma abro kwano gi. Iyudo ka thoth gin ma iro nyalo kelo gi ahinya. Koro gin kansa kaka mar kidney. Kidney en nyarogno. En nyarogno. Then nitie kansa mar liver. Mar chuny. Mar liver. Koro liver chato en chuny. Yes. Then kansa mar throat. Mar duol. Mar duol. Mago iro nyalo kelo. Though kansa gi ok iro kende makelo. Kansa nyalo kelo gik mang'eny. But achiel kuom gik makelo gi en iro. Koro mar throat kaka mar duol no. Kaka iyudo ka sama iyueyo iro kalo kanyo. Imadho ndawa iro kalo kanyo. Mano iro nyalo kelo. Then nitie kansa mar bladder. Koro bladder tiende ni urinary bladder. Mano ofuku mar lach. Dag lach. Mano be iyudo ka iro nyalo kelo kansa mar bladder. Kansa mar iluongo ni colon. Mag nyimbich madongo. Mano be iro nyalo kelo. Koro kansa iyudo ka iro ni okelo kansa mopogore. Koro gigi idwa geng' gi nang'o? Then joma mine be kapok atieko joma mine be iyudo ka kansa margi mar cervical be iro nyalo kelo. Ere ka iro kelo cervical cancer? Mana kaka nowacho ni koseduoko rageng' piny to gik mamoko ma be changi aka koro inyalo yudo kansa. Rageng' mar dendi kosedok piny to inyalo yudo kansa. Wagane mbaka kotenore koda wach mar blindness kata koso neno yono makare. Wang'e ni gini ng'eny sama nyithindo somo dala, nyithindo masomo gi tach nyangile bodo ka
kong'iyo buk mar apiwa ng'i chwer iyudo ka jonyuol moko wacho ni nyathina kia anyuola ong'ichone mar ang'o motimore to kare mana iro mawuok e taya niendi ema miyo nyathi koro bedo gi chochni mar neno. Kae to dang' ikone janeno mar Lolwe TV. Koro iro mar taya kata mana iro mar jikon mar yien mochwako kata iro mar stove onyalo kelo gimiluongo ni cataract kata blindness. Iro ka kisiki bede iro no samoro isomo yathe madhi skul imugo nyangile isomo kisiki bede iro no. Koro ka iro no with the time ochako mako lens mag wang'i obedo mang'eny koro iro ka wang'i kidogo iwinjo ka koro ok nyal neno maber, ok nyal neno gimoro man mabor, chako strain. Koro iro no kosebedo kamano koro gi kama koro nyaka chak tiyo gi angolo kisedhi neno daktari. Koro ka wageng'o gang'o? Koro kae to gima nyalo nyiso jowinjowa dala kuma nyithindo joma nigi nyithindo masomo ginyalo kawo gitem giti at least giti kata gi gima chalo sola ka stima nitie ber moloyo. Kata ka kamano to ginyalo tiyo gi wenyangile nitie man gi class no en beto umore ma rach koro mano be ginyalo tiyo go. Aworo wach mar iro jawinjo na janeno mar Lolwe TV koro adhi mbele kaendi gi chenro nieri mar ngima mwandu koro bamba kaendi kotenore koda midhierni ma iro minyalo samoro in ichayo no midhiero mokelo kit ngimani kaka Dennis wacho kaendi wacho ni gik monyalo tiyo godo sani en ni piny olony ka in janyuol to mane imanyane kata weche mag sola gendi mondo mi nyithindo osome e yono makare to ka in mama matede jikon ng'eni sama itedo niendi yaw dhot sama yaw dhot niendi muya maler biro kendo donjo e ot kendo mago gin mana yore ma wanyalo duoko godo ang'owa weche mag iro mondo mi kik donji kuomwa ahinya to ka de ber to wadoga ne uru tedo duolo wadogo uru tedo e duolo oko nikech ma kende yo ma koro dang' konyo nikech ji te ok nyal yudo gas gikanyo no jawinjo na akaw thuolona makende mar miyo jalony mar studio kaendi migosi Dennis thuolo mar nyiso wach mogik madang' ibed godo ne janeno mar Lolwe TV kotenore koda ka midhierni mikelo koda iro ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono niendi. Agoero kamano an be koro jowinjowa an gima nyalo nyisou puonj wan go maber puonj waseng'e ni iro ok en gima ni kare onyalo ywe pile to onyalo kelo chandruok e ngimawa koro geng'o loyo thiedho nikech ng'eni sani ka in gi kansa iparo ni pesa midhi thiedhi pesa dabaga mabe winja ni to isiako mana bedo kada pesa yudo tek ko samoro goli ka idhi nyaka India samoro idhi en pesa mang'eny koro mano me waneno ni ko nyiso jopiny gik matimore ok obi wuoyo kuom iro kende wabo wuoyo kuom topics mang'eny kata mana iro ni pod wanyalo none matut pod wan goche mang'eny about iro mopod wabiro wuoye koro gima wanyalo nyiso jowinjowa ni gikaw puonjgi motegno kendo gitim gik minyisogi ka en tedo kamoro ma yamo nitie maber ok kamoro moumore ma ifundori e iro kokweri ni kikitim kamano mondo mi at least kiny wabed gi ngima makiny sama in gi nyithindo idwaro ni ngima makiny idwaro ni youth nigi kiny wadwaro prolong life waket ngima obed malach to mana kwaluwo gigo ma iwacho mondo mi ngima obed maber ikanyo ni jawinjo na mae makela giko mar chenro niendi mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 mamidhiambo e Lolwe TV. Luonga ni Ruth Ochungo watude kendo juma manyien kendo biro go mbekni mopogore opogore kotenore koda ngimawa. Oriti masani janeno mar Lolwe TV.